recommendation nikech mano ginene mono your private sector mana seikore gi secondary school from partnering gi Sirkal mondo gikony nyithindo madwaro education e private sector. Koro wawacho gani wan jo private wa partner gi Sirkal. Kaka Hezbono wacho, there is only much ma Sirkal nyalo timo. Koro at such a time like this, eno ka koro ineno ka skunde mang'eny pod gionge gi laboratories, gionge gi computer labs. To ng'eni CBC digital literacy and one of the key competencies mag CBC. Koro wacho ni jonyuol bro mana dhi mbele gi keto nyithindgi e primary school kanyo nikech mane gima Sirkal nyalo timo as at now. Lakini jonyuol ma ofuku gini maber maneno ni ginyalo miyo nyithindgi alternative education. Manyalo miyo ofuku nyaka bed maber. Ofuku to nyaka bed maber. Maneno waket gi bold. Capital letters. Madwaro ne nyithindgi quality education. Koro ka ging'iyo consequences kata effects mag nyathi dong e primary school kata cha. To bro bedo ko e primary school to wuotho kodhi timo practicals e secondary school to ang giduogo kata that feeling of ownership kata feeling of feeling at home sama gidhi timo practicals kata onge nikech gibro feel ka gima gin strangers in another school ineno. Koro mago gik ma wang'iyo kaka jo private sector wacho ni wan gi another option. Poko Sirkal na oko wacho ni no secondary school is allowed